ma Kisumu. Ang'o ma seche moko miyoga jatuo kosethiedhi, ang'o miyo osiptal kik yiene ya mar mondo mi osechango, entiere afya maber, odhi oti en owuon one kaka onyalo chulo gowi ma seche moko nobed accumulated e kinde mane entiere osiptal kacha. Tidino ne kanyo, seche modin ne kanyo, pod omedo mana tiyo kod facilities mag osiptal. Nikech osiptal kacha nyaka luokre, nyaka chiem, nyaka nind be. Te kinde monindo kanyo, seche moko kitanda moninde no, ne nyalo konyo jatuo machielo, to sani koro occupy kanyo. Daktari. Erokamano ahinya. Awacho ni ok en gima ber nikech mano dhi ataro mar ratiro mar ji. To gimomiyo osiptende timoga ma en ni yo mayot. En yo mayot tok mar keto sinani ne joma onego bed ni chulo bill mar osiptal ka ng'ato se thiedhi kata ng'ato otho. Gima nyaka wang'e Joyce en ni osiptal, kidhi osiptal, ng'ato kodhi osiptal to nitiere gik moko ariyo. Nitie two main outcomes. Gik moko ariyo manyalo timore. Ng'ani nyalo tho kata ng'ani nyalo chango. Gigo nyaka wabedgo e pachwa sama watero ng'ato kata sama idhi osiptal. To gik mora mowuok kata ibed ni tho kata ibed ni ichango, to nitie gimotim kuomi kanyo ma nyaka bed ni ichulo. Nikech nitie joma neno ni koro ka ng'ato tho to koro ok odwa chulo bill nikech jatuo ne onindo. Mano ok onego bed pachwa nikech sama ne in kanyo nitie gima notimni. To adwa wacho niya, nitie thieth ariyo. Sirikal ka sirikal nigi jukumu kata tich mar kelo health ne joge. Education, health and poverty, clearance of poverty. Mago tich gi security. Mago tich ma sirikal ka sirikal bedogo kaka mondo mi joge kata citizens. Gimomiyo osiptal nigi private wing en ni sirikal augment, okonyo ting' ma sirikal, nikech sirikal ok oting'e te, o tek ne sirikal. Di obed ni en kama en te ni sirikal timiluongo ni total tax funded healthcare. Dine bedo ni chulo bill gi, dine bedo ni ti nikech koro thieth kamoro amora ni nono. Nitiere pinje ma thieth ni nono kamoro amora. To nikech Kenya ok wanyal bedo kanyo nikech iluongo ni scarce resources, miyo wabedo nyaka gi private healthcare. Koro mondo ng'ato dhi e private hospital miluongo ni private, en ni either an emergency, nikech emergency you have a right anywhere. Kamora amora, hospital mora amora, ibed kanye, ng'ato nigi emergency, hospital mora amora, kata ng'ato onge pesa, kata ng'ato onge gi nyinge. Nikech inya ter ng'ato ka en gi miluongo ni unconscious, onge ng'ama ong'eye. Mano hospital mora amora nyaka tim ni gimiluongo ni first care kata emergency care. Bang' mano, osiptal mar private kong'e ni bill ok dhi chul gi yo mara amora, gin gi ratiro mar terie osiptal mar piny owacho. Mano ok nyis ni ok attain the highest standard of care, kaka wakili ne wacho. The highest standard of care okete a level mag osiptal. Onge osiptal ma private maingo hospital wa miluongo ni referral hospital level 6. Mane level ma highest e Kenya ka. Gin gi gimora amora ma private mora amora nyalo timo. Kendo jothieth, dakteche ma thietho Nairobi, dakteche ma thietho Aga Khan, gine dakteche ma chak thietho Kenyatta, gine dakteche ma chak thietho Jaramogi. En mana ni koro kamore mopogore. To jok matiyo kanyo to gin the same. An daktari mawuoyo kani, atiyo e public kendo atiyo e private.
nyiso ni an daktari. To kumi ka ne nie private, pesa pogore gi ka ne nie public. Nikech public government chulo chula kendo chulo gik moko, chulo jothieth te, chulo osuptal. Omiyo koro pesa ok ni malo. Omiyo kobedo transfer ok nyis ni oteri osuptal matin. Transfer nikech ka une same level, ka wachi ni kaka Gakan level 6 oteri Kenyatta, mano waluongo ni transfer nikech ok idhi a higher level, you are at the same level. Koro transfer nyalo bedo same level kata level mapiny. Ok onego beni ka private otimoni transfer to oteri osuptal matin. En mano oteri osuptal mar piny owacho, nikech kanyo nitiere gimiluongo ni measures ma sirikal oseketo mondo okony jok ma bill otamo. Nasewacho gimiluongo ni waivers ni e government. Nitie jok ma bill otami chulo, to osuptal nigi joma ondiki miluongo ni social workers. Tijgi en ng'iyo gimiluongo ni economical stability mar jatuo. Ng'ata manie ward, social worker will come to you mondo penjo moko, iya kanye, titimo ang'o, ere kaka uchiemo, gindiko piny mondo ging'e teko mari. Be in gi health insurance, ionge go, wandiki health insurance sani, nikech be kondiki sano to health insurance dhi konyogi. Omiyo ok wanya wacho ni ng'ata oyieni dhi osuptal moro amora ni bill ibiro chulo bang'e. Mano miriambo okil. Onego bed ni dhi osuptal minyalo kaka ng'ata. To ka en emergency kaka wacho, to osuptal moro amora dhi to timo ni emergency care. Then osuptal ng'iyo ni ere kama dang' terie ma bidhi yude e konyruok marom kodwa kata mohingowa, to en mar piny owacho. Bedo ni othiedhi osuptal mar piny owacho ok nyis ni ok iyudo highest attainable health care. Nikech they are at the same level. Nyiso ni gimoro amora mitimo Aga Khan, gimoro amora mitimo Nairobi, inyalo tim Kenyatta, inyalo tim KU, inyalo tim MTRH, inyalo tim JTRH. Kendo nasewacho ni dakteche go gin the same. Gin dakteche matiyo koni kendo gicha gitiyo koni. Omiyo ng'ata onego beni nigi okumba mar thieth. Nikech en nono. Registration mar SHA en nono. Ang'o momiyo warito ni bill dhi tamowa to SHA to sirikal okelo mar registration ma nono. Ng'eni kanyo monego beni wawuoye. Ok onego beni wawuoyo to wawuoyo ni ang'o momiyo maki osuptal. In ang'o momiyo, ang'o tami mondo ibed gi SHA mondo othiedhi nono. Ang'o moni bedo nikech en nono. Wakili ndio wacho kwa neno ni jite obedo gi SHA ma sirikal dwaro, nikech ambe akora an sirikal, an director. To wadhi konyo mondo kik wabed gi problem mar bill. To ng'ata ma bill otamo chulo, kaka na wacho, en ratiro mar osuptal mora mondo ogoli e osuptal. To ok nyis ni bill koro en zero. Bill in go udonje gimiluongo ni agreement on kake idhi settle bill. Okil nowacho ni nitiere gimiluongo ni bad debt. Ayiego. To konego beni waketo bad debt kata gowi marach mbele. Ng'ata madonje business nyaka wabed gi gowi marach. To konego beni wabedo ni wa plan for gowi. Onego beni wa plan mondo wageng' gowi marach in time. To mondo wa plan en ni wabedo gi okumba mar thieth ma government oketo ne ji mondo thiedhgi no ka in go okumba mar thieth miluongo ni SHA. Kok ichulo to iyudo thieth e kama waluongo ni level 2 gi level 3 dispensary kata health center. Kata kichudo nyiso ni osendik nyingi, ok wabi kwayi pesa moro amora ka kisendikori gi okumba mar thieth mar SHA. Ere tiende mondo idhi Aga Khan to komi referral kapok idhi e dispensary machiegni dalau? Ere tiende mondo idhi Nairobi hospital mok gibi kawi kok en emergency kionge ways
midhi chulo godo okumba mar midhi chulo go bill. Osuptende mag private gi kok en emergency to nyaki chud kata nyaki bed gi okumba mar thieth ma gi accept koka gi yieni. Emomiyo na wacho ni kata case manotimore Matacha kik ipane gidhi kanyo ka gin gi nono. En mana ni koro bill no accrue mohingo gi. Omiyo kapok idonjo private hospital, private hospital diketi piny manyisi ni idwa chudo nang'o. Yang yo mar chudo makare. In gi pesa di. Ka insurance no onge pesa ginyisi ok wanyal thiedhi kawuono. To ka en emergency to githiedhi, then ginyisi ni koro dhiye hospital mar piny owacho nikech mar piny owacho the government